Dr. Zipio Koth ma ilongoni Chuny Onagi TV Adundo Jaluo. Stay tuned. Hi guys, anilungani Dr. Zipio Koth ajasigana award-winning storyteller. Totali kaboro dwe mara pagachiel abro bedo gi show milongoni Beauty Beyond Bra Series. Koro mano wabro time Kenya National Library Services. Akwa ini mundi chop kanyo kikideki. Ka in gi nyalo donje Facebook kaja chande kata Instagram iranga Zipio Koth ibro no gik maketo kanyo ero mondi mor godo chunyi wabro keto no gimoro mora about that show. Machiegni nyakoro mgajwang kamora mara mitaka thulma kene marwaki chendono mar aguch siasa kama bendo manyise kacha odichieng no manyoro ne kochopo odichieng makawuono to wadhi kelo ne kacha chendono mar aguch siasa magolo ne kacha chieng wuok tich nyaka dicha binyi koro mgajwang kama bende koro watemo manyo watemo sero watemo luomo jotelo mopogore opogore kachiel koda jogo mabende ne gilony mopogore opogore koro mgajwang mondo miyo gichopi e studio mago machuny Onagi TV kendo wago mbaka ne to chalo nade kaka wuono wadhi go mbaka kacha kachiel koda Migosi Samson Owino mabende enjalar komno mar Manyatabi iga praro kod abirni koro mgajwang mane mabende wadhi go kod mbaka mabende kawuono thuon wach mako marwa makawuono en weche mag siasa modure kachiel kod wuodno mar Manyatabi omiyo kamora mara mitira ka thulma kende marwaki pono ni dwaro no kacha ote nyakoro mgajwang no ote magi e Chuny Onagi TV Facebook page, Chuny Onagi TV TikTok, Chuny Onagi TV Facebook page mago nyakoro mgajwang ka thulma kende marwaki mondo donj mang'eny kendo wachaka kama tai chenro ne en Steve James nyakwa nyaronyi wana no koso chopo kaja sa beach kod daka praro kod adek nyakoro mgajwang chiot machiegni kendo wachaka akathul makende mar Mosi Migosi Samson Owino nito ichiu nade achio mabera akathul makende marwaki Chuny Onagi TV iluongo ni adundo jaluo wacho maber gino mamula adundo ne kapok wachako to Chuny Onagi TV adundo jaluo wadagombo gang'eyo ni to wendo ma wan godo odichieng makawuono ya kanye to jagweng mane joluo be ne pakre to gipaki gi nying mane mae kamera mari Ero kamano nyinga iluonga ni Samson Owino Onditi. Nying mapakra go kabisa iluonga ni Nyakwaro Lombi Nyondong Mtetezi. Mano dana nuona kanyo kendo na kanyakwar Nyakwaro Lombi Nyondong. Nyakwaro Lombi Nyondong. Mano dana makapoka luongo nyinge no bintu malero. Ero kamano. Ana jalo no monyuol Manyatabi. Area mar Kuoyo village. Kanye monyuola kanye madake. Somba timo Kisumu, achaka wuok oko mathin kadhi timo tiegruok moko, awacho na chaka aduok kendo Kisumu kae Manyatawa kae mondo ang'e ni lokruok mar dongruok nyalo bedo machal nade. Mane kuma ntiere. Niwacho ni jakanye? An jakuoyo, Manyatabi. Manyata e dala. Manyata e dala, mane kabika. Ija Kisumu gi tiende. Ma gi tiende. Une weglo. Weglo. Iluongo ne Nyakwaro Lombi Nyondong. Nyakwaro Lombi Nyondong. Ang'o mipakore gi nying dau to kwaru? Kane wabet ga piny ndalo moko chik mane nitie mane dau okete ni kokitiyo to kichiem. Kokiwer godhiambo, kokilemo godhiambo, okwang ni chiem ibiro mna chiemo mna kinyne. Timne no gi puonjne no puonja mang'eyo ni nyaka jiti matek kore ka ji chiemo. Omiyo kanyal we nying mar Nyakwaro Lombi Nyondong. Kamano. To kwara tiparo gang'o? Kwarato nale iluongo no Ominde. Ominde ja sport. Ominde kano rwakre maber kama to kiding'e nanga marachar be nyaro galir. Neler ndi. Erokamano Nyakwar Lombi Nyondong, Nyakwar Ominde. Kapok wachako to wan ga kacha gi ngero moro mabende wahero ga goyo. Wambako to nikech joluo bende ne timo gik mopogore opogore to ngeche gi bende gin gik mabende ne konyo oganda e weche mathoth ma ng'eny kabisa. Kawuono wan kaachiel gi ngero moro ka. Ngero ne wacho ni wuoth bor ne jonyawo. Wuoth bor ne jonyawo. Ngero ne olo nang'o?
Erokamano, ngero no kendo nukele sama ber, molo to gi wach makoro wadhiye mar siasa niendi. Wuoth ma wadhiye niendi en wuoth mabor, ma ok en gimoro miluongo ni 100 meters, ma en marathon. Kisaringo ng'wech moro kacha miluoro pap di ng'eny cha. E ng'wech ma wantiere, ng'wech mar siasa niendi. Nyiso ni ka chunyi jok piyo, to kinyal dhi mbele. Nikech e ng'wech ma wantiere kae ni nitiere koda enje, entie gi weche mang'eny. To kapore ni ng'at ma chunye ol piyo, to mano koro kinyal dhi. Mano koro iwacho ni bed ot mos mondi yue. Koro wuoth both. Nyiso ni ka janyawo nyiso ni chunyi ol piyo. Nyiso ni ok ine ni mbele kucho chal nade. To ka itiyo matek, ting'e maber ni kuma intiere ni nyaka iti matek koro kichop e gima idwaro cha. E goal mari at the end of the day nyiso ni nyaka odhi wamany gima wadwaro cha. Chal ka gima wantiere i bungu. Mwanda kilawe i bungu ka e. Nyiso ni ng'ato nyaka wuogi bathe kocha, ng'ato nyaka wuogi bathe machielo. Ka wang' uluoro ne mwanda ni ma mwanda be koro kusecheye gi ng'wech mang'eny, eka wang' mak mwanda ni. Ma e gima wantiere ni. Wantiere dwar. Walaro mwanda ni kapore ni ol ni chunyi ol to kwang' ni mak mwanda ni. Koro wuoth mwadhi en wuoth mabor ma nyaka ijiw chunyi, nyaka ikasri koro ke yud gima idwaro. Ma mwanda ni en Nyatabi. Mae Nyatabi, mae mwanda. To nyisa nikech sama bende koro ni miya nonro mari kacha, nyisa mane dau ne ng'at moro ma bende ne nigi chike, to kwara ne ng'at maler, to telo ni bende nitiere ng'ama osetelo iu kandi kose ni wuok awuoka ni koro imbe dwaro telo? Telo nitiere joma nosetelo, minde miluongo no endo, ka ok ne bed ni weche moko mang'eny mar koni gi koni, to penj mane gitimo chon en manobedo chief ma area marwa. Ndalo cha ne en koro miluongo ni Kolwa, nobedo chief mar Kolwa. Mano nyiso ni telo ni en gima wacho. Nobedo chief kose nodhi bedo? Nodhi bedo to kobedo to kuma nochope cha. Nyiso ni koro gimoko notimo cha. E wach mar telo moro amora, wan ema koro nyikwaye koro wachopo ne gima lokate cha. Nyiso ni ma en gima wachien kucho chucho. Ma ine nyakwara ma bende kodwa kawo telo ni? To nditi wuora manotho. Onditi ne en jasirikal. Jasirikal nyiso ni en ng'at moro ma koro tiyo ne sirikal. Sirikal en kaka jaduong' gweng'. Omiyo niluonge ne jasirikal. Nyiso notelo kuma ne entieno. Kendo ki winjo ka ji wacho to ne wacho ni en ng'at mane kelo kwe. Nopogre gi jodong gweng' moko machon mane kawo mit bilie to yalo bura marach. Koro nyiso ni telo ni en telo mo. Nyina noko kawo mit bilie. To donge nantie kanyo donge nane. To jonge di notimo nende ka wacho ni en ok nokawo mit bilie. Koro ang'e maber ne en ng'ama ber. Ma imbo kinya kawo mit bilie? Ok anyal kawo mit bilie. Boka gomb ni mondo akawo mit bilie. Nikech gima ng'eyo ni kikawo mit bilie tiketho kari. Tim ne jopiny gimoriere tir, kata tim gima chik dwaro, kore kaka kari nyalo bedo maber. Tim ne jopiny gimochikore tir, ang'o midwa timo ne joma Nyatabi? Erokamano. Dongruok mwadwa timo ne joma Nyatabi, gin dongruok ma kata sani watimo, wan ok wawach ni wabiro timo. Gin gik matimo. Manyiso ni sechako timo dongruok? An asechako to pok agini. Kata sani gokinyi ni endi wuok tich ka wuok tich iyudaga ofis. Ting'e ni pok oyiera. Taketo kanyo ni wuok tich ka wuok tich nyaka kanyo lima mondo wago mbaka mar in go ofis. Ofis nitie, nyiso ni an ok yuda ot. An yuda i ofis. Okay, wachaka ne kanyo jaduong' Samson. Kopogore gi kom midwa laro ni timang'o? Erokamano. Samson Owino Nditi en ja ohala. Gima timo ne atimo entrepreneurship. An gi kambi matimo events management miluongo ni Happy Life Caterers and Events. Andiko ji kanyo ji mang'eny ma juma ka juma nyaka jowa dhi e tich mayud gimoro. Ei kambi no endo be ji nitie jowa moseyudo tije kata mosechako tije gi giwegi through my support kod mentorship. Ei kanyo antie gi organizations maran me community based organizations. Nitiere Happy Life for Development CBO, ma en community based organization makonyo jogweng' ma Nyatabi e weche mag rito alwora kod weche mek adolescent mentorship. Wantiere gi riwruok miluongo ni Nyatabi Social Justice Center. En riwruok makedo ne ratiro mar ji kotenore kod weche mek GBV kod ketho ratiro mar nyithindo ko mar joma mon kada ng'at mantiere kod ng'ol. Mopogre gi mano wantie gi riwruok miluongo ni Lakot. Lakot iluongo ni Lake Show for Community Transformation. En otimo gimiluongo ni social accountability. Gimong'iyo en ni to pesa mar jopiny monego bed ni konyo jopiny bende ochopo e yo man kare. Nyiso ni wayawo it jopiny mondo ging'e maber ni gik matimore devolved government gin tiere gi teko kendo katiba omiyo gi teko no. Koro wayawo itgi mondo kik gibed abeda ni giling kanyo ni giywagore to nitie opportunity margi mar kwero gik moko maricho. Mogik riwruok ma wantiere go ma Happy Life noriwre go gi riwruok moko 4. Ne giriwre gi UDS, giriwre gi Kibuye Progressive kod Kisumu, Kibuye Waste Management kod Kisumu Progressive Youth. Mwachako gimiluongo ni Miya Yuecho. Kidhi Mamboleo kacha cha
nitiere kamoro miluongo ni material recovery facility mwadil gi weche mek waste. Ka in gi chupa kanyitere, ka in gi gimoti kanyitero. Organic manyiwa ema sani ko wadwa loso in large scale mondo wabed gi gimiluongo ni food security. Koro nyiso ni pok oyiera to nitie gik moko mwatimo koriwre gi joma moko. Erokamano. Tichela ni chako karang'o jatelo mabende koro konyo community matek kabisa ni gini chako karang'o? Mae nachako higa mar 2010. Manyiso ni kigo kwan maber to nyiso ni higni 15 ka ntiere i community katimo community work. Okan wende e. Okin wende e. To komni iselaro bang' higni adi? Iselero marom nade? Komni mokuongo mar 2013 ne wapimo i pap kata onjo pap. 2017 nwamuro i pap. 2022 nwacho ni kuro wayua ne wabigi strategy. 2027 wadhi kao nikech gik mitimo te madwaro gik moko wasetimo. Waseonje, wasemuro iye, wasepimo, koro wadhi kao. Same wacho ni temo to ni muro to bendano kani chako gigi 2010 to kampeni chako 2013 manyiso ni iga gana 2010 nisechako tino ja piny maber kabisa. Beni ine manedwa chung kose jo piny be neno ni mondi chung? Erokamano. Jo piny nyalo dwaro ni mondi chung kalore gik mitimonegi to ibi nyalo dwaro mondi chung kalore gi dwaro medwa mondo miyo ichop ne jo piny. Ipenja penyo maber manade. 2013 ane mana gombo ni monda chung. 2017 ane mana gombo. Sani koro jo piny wegi mowacho ni chung. Gik mitimo kae osaso wanyiso ni koro mi mandate inyalo timo gik mang'eny. Koro 2027 jo piny mogola na dhi chung. To mane gima dhi timo. Koro chung gi duond jo piny. Erokamano. Ma projects gi ni chako mondo mi okonye campaign koso projects ne gi ni chako na era ka gimano mi mondo chak projects gi. Projects gi na chako ok nikech campaign. Be wach siasa no ne onge kata wiya. Gima na chako en nang'iyo dongruok mwantiere. King'iyo Manyata bi maber to wan kumongore. Apa ni ng'e gimiluongo ni kumongore, informal settlement. Yes. To kaka nye monyuoli kanye medake, to nyiso ni gik matimre go endo gin gik ma imbe i experience gi iye kanyo. Ko nawacho ni ere kaka wanyalo timo gigi kod oganda wa mondo wambe wabede gi lokruok moro. To nawacho ni gino kinyal timo ng'ata achiel. Nyaka iriwri gi ji. Mae kuma kon wachake riwruok mineno ka kwano ni goendo. Mondo wariwre go ganda, mondo wabed ni wambe wantie gi duol. Mondo ka gimoro chopo to wambe wawacho ni wambe wachulo ga manusuru kaka jomoko chulo. Wambe wadwaro services gi mowinjore. Kamano. Mantie services moko mano ok chop na jo Manyata bi. Ne ntiere mang'eny. Kaka mage. Achiel kuom gi nyalo nyisi ni gima iluongo ni River Auji. River Auji nolil to kata sani pod olil. Tago erokamano ni campaign mana wagoyo. Omiyo sani ilosonwa sewer line along River Auji. Campaign mane wagoyo chakre 2011, 2012 to 2013 watimo gimiluongo ni petition mane watero ne jo National Environment Complaints Committee Nairobi. Magi biro magi neno ne gimo wacho ne en adier nikech ji nokawo minyaga gi to kete i Auji. Nyiso ni jomogero ute mabeyo gidwa loso septic tank. Ko ne gikawo minyaga gi to gikete i Auji. Nwago campaign mwawacho gimiluongo no Kowa River Auji. Sani kiwuothe River Auji kanyo along it ibo neno kigero sewer line. Mano nyiso ni gimane wachako chen gimoro ma nyayo gimoro. Mopogre gi mano gin weche mek rita alwora. Sani kidhi kuonde mopogre opogre bo neno ka ji okawo gik moko miluongo ni kitchen garden. Wang'e maber ni kuma wadake onge puothe madongo. Koro gimitimre kacha ni nyalo loso garden ma hanging garden. Inyalo pidho alot ni moro kacha. Mago campaign mane watimo. Kidhi ge soko tibro neno ni gik manyisi gi gin gik madier. Nyiso ni gimane wachako gi jo piny cha gin gik makoro nen kata manyiso gi ni ok wanyal bedo no waywak ga ywaka pile pile ne sirikal. Wan wawegi to watimo ang'owa mondo ngima wa ochange. Koro jo wasechako mondo gibe giwegi gibed gi change. Ka sirikal biro to koro sirikal donje iye gimoro mosebedo kadhi mbele. 2013 gi sana wane 2025. Pogruok mane mineno e Manyata bi kata mana dongruok ma bende simo nyalo wacho? Erokamano, dongruok ma ntiere Manyata bi kalure kod weche mwasatimo gin gik mang'eny. Sani wantie gi organized groups. Sani bende king'iyo gimoro ni public participation ma yande ji ok dhiega mang'eny. Sani jopiny osechiwo. Ma koluong public participation to jopiny ong'eyo ni ma en girgi. Koro mae wawacho ni magi matunda mar civic education gi gigo mane watime ground kwa yawo it jopiny. Mondo gibed ga ni gidhi e twak mek jopiny gi mondo gichiw pachgi. Sani kidhi e public participation mara mati biro yudo nopong'. To be Manyata mibiro nyisi ni for the first time emane jo Manyata ochung' oko mowacho. Kane jo county obiro moleo e public participation, gima nonego bed ni chakre saa 3 gin ne gibiro saa 4, madhi romo saa 5.
to gikaso ji e iye kanyo ni mondo ji otim piyo piyo gidwa ni saa ng'eny. Jo Manyatta e ward kende mibiro nyisi ni e higa mar 2023 ne gichung' oko ma giwacho ni ok unyal biro moleo tuchako kasowa to wan ne wabiro kama kata allowance ok bi miwa to uto usandiko maru kendo mshahara udonjonu. Kuneno ni uleo to une mudhi mondo marwa ni odhi okete rekoda ni ok ne uchopo, ok ne wa participate. Nyiso ni gima kamano japiny moko ya wite ok nyal wacho. Nyiso ni koro wanwana ni matunda wawuok kacha nikech ji nyalo wuok oko mondo wach ni gima rach timore. E ndara moro nitiere mantiere i Manyatta bi kanyo. Jopiny no wuok mochungo nyaka contractor masani contractor onge site. Rach to rach ndiyo, but koro gima timre ni contractor cha ok noyudo pesa ne mondo losnwa gima rach. Koro wang'eyo maber ni county government biro tudre kod World Bank nikech ema ne geronwa project no endo mondo chako gere maber to ok ni kaka contractor moro cha ne nyalo gere. Nyiso ni jopiny kende gi wuok oko mowacho ni mae to ok nyalre. Gini ok ne ginyal timo nikech chon ji noluor. To sani koro ka koro gima watimo gi koro jopiny wuok oko. Mogik en ni jopiny sani wegi gik ma ji ne wacho ni chupni giendi gin gik moko ma ng'ato ok nyal ting'o ni kiting'o to in ninja. Abiro nyisi ni kidhi area mar Gesoko wantie gi grube ma mane gima gitimo sani. Nitiere kijana mantiere gi pesa ma en wuotho ga wuotha kamae momiye gi jomiya yuech. Ma kisekelo chupni go ire to pimo ni kilo timi pesa. Ok chupni kende. Kata gimoro amora kata obed kubni mogine moti to pimo ni timi pesa. Nyiso ni sani ji osewuok oko mondo ji odongre kende gi giwegi. Mopogre kod mago nitie jowa ma school buk gi kalam ok nyal beto osiep ji te. Aken wawinjore ka. Buk gi kalam no ok nyal beto osiep ji te. To nitiere rieko moro ma Nyasaye omiyo ng'ato mopogre gi buk gi kalam. Nyiso ni en gi gimoro monyalo timo. Ere yo monyalo link go jogi gi joma moko. Wan kaka riwruok wase link jogi kod organizations mamoko. Manyiso ni ok wati in isolation. Riwruok wani tiyo nyaka gi joshopko. Ka wayudo jok machal kamagi to watudogi gi joshopko nikech shopko nitie gi program miluongo ni life skill training ma koro itero gi vocational training moko go endo. Mopogre gi mano, wan bende watimo gi miluongo ni watudogi gi jonita mondo timne gi certification. Kaka timo catering services, nitie jomoko ma ohero tedo to onge school manodhi, onge gi certificate, ok no dhi utali, pesa ma dhi utali samoro ne onge. Wan kaka Happy Life mane wachakono, watudi mondo idhi kanita mondo itim penj, mondo ka ji chung'e wach certificate to ibi nyalo chung' ni abe an gi mara moro ka ing'e ni girie mipako. Ng'ato nyalo chung' ni an ing'e na dhi university, bi ing'e ni gini inde asome utali, koro buogo jomoko. To ng'ato be kosome ni gini ere intie gi passion, to wakonyi mondo iyud gi certification nikech mar nita cha en mar sirikal. Kisayude to ibedo gi nyalo chung' achung'a. Kata isome akado to ok mane michungo. Isome rotary ok mane michungo. Koro nyiso ni nitie gik moko change mwaneno ka sani nitiere mondo riwruok gi lokruok obede e gweng' ma wantiere. Manyiso ni MC maru ma Manyatta bitiyo matek. Ebo tiyo, ok wanyal wacho ni ok oti e kiwango monyalo tiye. To gik mwanyisi ni nyiso ni wan be watime kiwango wa nikech ipenjo gima timo. Momiyo wadwa dhi e lekni dong. Ok ipenjo gima MC timo. Dongruok koro magi dongruok to gin be achiel kuom jok ma ebo tiyo, ok wanyal wacho ni ok oti. Mama wacho ni to kara chalo nade dongruok ni gi jomagi makelo jotelo tiyo nade. Nyiso ni nyaka bede winjruok. Nyiso ni wantie gi two levels of government. Wantie gi national government gi county government. Nyiso ni nitie kuonde moko ma riwruok wani nyaka riwre gi county government. To county government joma nitiere kanyo en MCA kod ward admins. Nyiso nyaka wati kod gi machiegni kod dongruok moko bo biye gweng' wadonge. Wantie gi national government ma ng'ama nitiere kacha en chief kod assistant chief. Nyiso ni gigo kwa nyal timo kwa wapondo kamoro. Nyaka watim gi kwa riwore kod jok mineno ka kwano gino endo. Omiyo wacho ni ng'ato tiyo to ng'ato tiyo mane kiwango monyalo tiye. E level maru mar Manyatta bi un gi jal ma bende koro chung'nu kaka koro MCA mar Manyatta bi. E representation kata tije ma bende onengo bende otimo. Un kaka jodak ma Manyatta bi. Uneno ni tich dhi maber koso nitiere ng'ikruok. Erokamano kuom penjo mipenja no endo. E piny ka onge ng'ama nyalo bedo 100%. Kata an kuma beteni. Ok an malaika moro moa e polo. Nyaka abede gi ng'ikruok na moro matin. Koro e tich gimipenjo no endo, gitime level ma ginyalo time. Ng'eni gimoro itimo ne level minyalo time. Ok inyal timo midhi e level ma ok inyal time. Donge? To ka dongruok bende Nyasaye nowacho ni ma e level ma gini nyalo gike. To kanye munyalo gike. Donge? Koro gibe gitime level gi. To wan bo wadwa time level moro mopore gi level ma gitime. Pogruok mane ma tendi dhi kelo ne Manyatta bi mol pogore gi ma bende koro wan godo sane ne. Nikech iwacho ni
embo temo kako nyalo ng'ato ka ng'ato ok nyal bedo 100% maber ibe wacho ni ok nyal tende nitiere ng'ato ka ng'ato kiwango mabende dhano nyalo chopo oganda ma Manyatabĩ dipo nono wacho ni seche moko timo maber wamede tamora mar ariyo to ibende kaka Samson mabende imbe wacho ni mondo imbe ilare komno ma Manyatabĩ chal ne nitiere lokruok moro kata gino moro mabende simoko kenne kadhini maber Manyatabĩ bende digo mondo mi iloki kata ikel konyruok ne jo Manyatabĩ gin mage to en ang'o? Erokamano, achiel kuom gi magombo ni mondo wabed go e Manyatabĩ kata magombo ni tenda dhi timo nikech aneno ka gicha dhi kawo ok ane gimoro, aneno ka gicha be asekawe. Sama gicha ikawo manyiso ni jopiny dhi miyi gini. Jopiny emogola, to ng'ato ok nyal goli e ot ne dhi kama to dhi weyo. Sama jopiny goli simoko ikete iye tigole oko. En odhi e level moro, en ok wacho nuduogo, wan level mwang'e odhi e level moro. Koro kijisi ni golo tiket en bitere level moro ka jopiny go yie but anto jopiny wacho ni mondo kore achung jopiny mowacho an jopiny mowacho background mowacho to donge manyisi diere an jopiny mogola ni chung wuog oko nikech gisaneno gik mage matimo chien kacha cha ingene migosi Samson sama wacho ni jopiny mogole ni wuog oko to seche mokino kedwa tinde ni dhi adhiya ni ke jopiny mowacho lakini in chunyi to onge kanyo in ichiwo mana luoro ne jopiny chunya nitie iye nikech ka ng'ato wachni ni tim gini berie chal mana e class moro ka japuonjo wacho ni work hard but you can work more than this nyiso ni timo maber tinyalo time moingo ma e gima koro wantie ni jopiny osewacho na timo gini daba gen atime to giwacho ni koro dhi kaw mandate cha ibe dware amba dware mondo adhi atim lokruok nikech wan koro wachung nwa ywago gweng wan wachung nwa ywago gweng chung mar ywago gweng gimar lop dhog ng'ato chwer gi nitie pogruok maduong' mondo kik wiya wil gi gima nawacho ni ang'o mi achung' achung' e levels abich tachiel maduong' kabisa en gibiluongo ni structured community engagement nyiso ni dongruok mwadgombo mondo watim ne jopiny gi onego bed ni jopiny ema wachonwa gi to jopiny ok nyal wachonwa gigi kok wago mbaka kodgi kuro nyiso ni antenda gima dwaro na dhi bedo gi regular structured community engagement wabro luongo jopiny wergi mar public participation ma county luongo cha ana wuon abro luongo jopiny kaka ng'ano moyier to wabet kod gi piny to gigo mbaka e village ka village ni wan wadwaro ni priority wa mi gini gi gini to mane gima wapush kuro kwa push e county to gi tudruok mara gi network man go kod organizations mamoko nikech anentie civil society antie gi network moro kanyo kanitiere moko ma civil societies nyalo konyowa mondo wa partner kodgi kata wa collaborate kodgi to mago bwadhi timo nikech at the end of the day gima wadwaro en dongruok mar jopiny kendo winjire kanyo endo mar ariyo Manyatabĩ onge gibiluongo ni vocational training center unless wards mamoko nitiere unlike wards mamoko gintiere Manyatabĩ onge priority mara en wadwa bedo gi vocational training center ei Manyatabĩ mondo jowa ma ok nyal bedo siep gi buk kod kalam obedie gimoro monyalo skill ne nyalo bedo developed kacha mondo obedie ni e ber dhano e community koro nyiso ni gima dwa fight ne ni monyakwa bedo gi vocational training center e Manyatabĩ mae biro nikech e Manyatabĩ wantie mana gi public school achiel to wang'e maber ni national schools at primary gi secondary level madogin issues make national government wabro initiate conversation gi national government mondo wabede gi primary school moro machielo nikech entie unit machielo onge to population mar Manyatta duong koro wadwa ni mano bendo bedie iye kanyo gima adwaro ni tenda ni nyalo timo kabisa en gima iluongo ni environmental conservation through sustainable waste management nyiso ni yugi mawuok e ot gi endi wadhi go mbaka kod ji to wang'ie ni ere yo magiwagi nyalo konyowa go kendo mok wawito gi mondo gi pollute nwa environment nyiso ni gino nitiere gima nitiere kendo en talent nurturing mano nitie agenda mara talent nurturing wang'e maber ni sani nyithindo nitiere ma gombo ni mondo goye football nitie nyithindo moko madwa mana mondo bedie jower nitie nyithindo moko ma en modeling ni kende moher to samoro facility kata kaka doyud gini endi onge tame ere yo mwadhi timo go gini nyiso ni wadhi identify gini nikech already wang'eyo kata football teams mathindo gi mantiere kanyo wang'eyo Umoja football team nitiere kanyo nitiere Kuoyo football team nitiere kanyo nitie moro mabe wuok gi Soko nitiere kanyo gin jok moko mowuok oko makonyo nyithindo giendi mondo gi develop talent margi mar go mpira ni endi to pok gibedo ga appreciated
gitime atima kanyo pok gibedo appreciated. Wadwa ng'iyo yo moro mwanyalo kelo go jogi on board mondo wagoye mbaka kodgi. Niere yo mwanyalo timo go gini maber. Mondo nyithiwa gi kosegocho to kidwa kaw gi nitero gi kata timbe moko ma oko to gibe gibede ni gin kaka club gibe giyudie gimoro ma already asechako gini kata pok oyiera. Clubs go wasegine go ma Umoja FC sadi nitie gi CBO margi Umoja FC ma coach ginyalo confirm. Gimwa dwaro kanyo ni after bedo gi CBO no endo koro gibedo gi club ma koro ng'era ng'ani mato club en young club mar mobedo affiliated to Umoja CBO mondo wang'e ni ere yo mwanyalo konyogi at that very level. Nyiso ni ok inyal konyo individuals but inyalo konyo groups. Koro magi nyiso ni magi gik mwagombo mondo watim kumiya mandate ni ma ba neno ke gimidhi miya ni mondo wakete Manyatta bi level machielo. Ero kamano. Manyiso ni tiyo maber kabisa na jopiny. Jopiny go bro wachuni. Kata kidhi Manyatta bi tibiro wachni. Nitiere gik mwatimo i Manyatta bi. Donga nyisi ni kata wuok tich. Wuok tich makawuono. Abet ga office chakru kinyi nyakudhiambo. Nyiso ni iye kanyo wago mbaka. Ok ochuno ni kibiro ir jatelo moro nyaka bed ni jatelo dhi miyanda out. Apana. Nitie gimoro mantie wi mana ongego. Inya bedo jatelo nitie ng'at mantie gi gimoro ma in ionge ga idea. Koro wa share idea wa compare notes. To wang'iyo ni ere yo madwa kaw go Manyatta bi from this level watiere go level machielo. Jatelo aneno kitiyo maber kabisa kendo ka gik miwacho gi en gik mabende timo na Manyatta bi kendo ng'eni dhi maber kabisa. Penjo na en ni to aneno ka bende itiyo na japiny. Kendo gik miwacho gi gin midhiri mang'eny mabende aneno at your capacity solve. Donga no kitiyo maber. Kendo iwacho kachedo nyaka donors mabende simoko konyi grube meyao in terms of employability kacha benano ka ise ndiko jomoko ijiwogi kendo gitimo gik mang'eny kabisa. Okine ka seche moko kibede mane kiwango ma intino to jidhi konyo japiny mang'eny ahinya molo kiidho malo. Ero kamano. Kuma konya jopiny kuma antiere ni aonge gi mandate. Nitie gimoro ni nyaka mi mandate. Makore time officially nikech mi mandate. Mi mandate gi katiba, mi mandate gi jopiny. Nyiso ni level matime ni. For example, sani ok anyal dhi na dhi romo kata gi dona moro e capacity ni an MCA nikech ok oyiera. Gimi dhi penji mokwongo to no yieri kanyo. To in MCA makanya. Keno wijire kanyo endo. Mandate no pod onge. Nyiso ni level matime cha time without mandate. Sanity koro gimidwaro that mandate. Mimanyo kende mondo bede ni kura ntie gi mandate kura wuoyo gi teko. Isaneno gimoro ma kore en lopi ing'eni lo mionge gi title deed. Lo mionge gi title deed. Inyalo twake atwaka migo eko godo ka wuon title to biro tiwuoka uka oko kende. Koro gima dwaro title deed. Jo Manyatta gima jatelo dwaro title deed. Miluongo ni mandate. Mi chikoro mondo mikuri timo bena japiny. Iluongo ni teko kod chir. Mandate en teko gi chir. Guze Samson makura no ka bende kori tiyo matekni dongere sisema jatelo tije. A compliment. Bo neno ni compliment koso neno ni lawe. Ing'eni siasa ka be ng'eny. Poko wacho officially ni amae mana ka pore no wacho kamoro. Ko wacho na mae tich to jopiny biro winjo an poko wacho na mae tich. Relationship maru chalo nade? En cordial. Utiyo maber makata si moko bende nyalo amua ti ichaki chwade support. Support onge mimiyo ng'ato. E level mar Manyatta bi candidate onge support mimiyo ng'ato. Kae ji dwa larore alara. Onge medo ne ng'ato. Donga nyisi maber ni ma kore en mwanda. Mok med ne ng'ato. Gima dhi thego ji en debe. Debe kindi gi jopiny. Ikani tiyo ne jopiny maber to ji orit debe. Daro ng'ato chunge giri. Idhi chunge giri ti siemo. Antie manyalo siemo. Moko be ng'ato penj ni be nitie giri ma koth go oko. Ok mari ma personal, be nitie giri ma jopiny benefit ma koth go oko. Okay, inyalo nyisa ng'o jok mabende koro ochungo do e laro kom nikech nitie jok mabende giwuok ni gilero to gima gitimo onge gin giwuoya. Erokamano kuom penjo maber kendo agombo ni mondo mbele kanyo ka koro campaign chakre tukelnwa gimiluongo ni debate. Debate mar aspirants, ward ka ward ka ber. Mondo ji owache issues gi gik ma gidwa timo ne jopiny, gi giri ma koth goyo. Ing'eni mano koro bera. Giri ma koth goyo chung tiende ng'eny. Ing'eni kata kuma bete di ka ng'a malo to mano ba chunga. To kuro chung mar siasa. To nyaka isiem ne ng'ato gimisetimo. Gi gimidwa timo. To kapok isiemo midwa timo, misetimo. Wedi gimari ma personal. Misetimo ma japiny nyalo wache. Ni mae mineno ni
to ng'ane mano okedonwa matek momiyo gini wantiere go ka koro agombo ni debate ma kamano chako bete wach madwa wacho ne joma wachungo duto ji wuoye issues ji kik wuoye personalities doge issues emeke makelo dongruok ka chako dongruok e iri gik mitimo in personally kaka in e odi mani ngene koro ken dongruok mano koro en personal donge but ka ji chako wuoye issues tiwacho ni an gima timo miwacho ga ni wanyalo differ kod ideologically kaka inene gi kaka nene opogore an gini komiya tadhi time kama to japiny penji to miwacho ni dwa time kama dak ni chaki achaka mondo wane mano ko japiny penji penjo an mani kit debate madwaro mondo jowa machung' te joma dwa chung' be kik tam ng'ato jochung' nikech chung' tiende ng'eny koro chieng' debate no kata chieng' kure ka japiny dhi penji to ito ni chung' e kiwango mane ni chung' achung'a ni ol gi bet koso ni chung' kiywago gweng'u koso ni chung' no lap dhogi chwer nikech gin gik moko mopogore ko lap dhogi chwer to aidha in jawuoro kata in ng'at matuo to kichung' ni ywago piny to nyaka bede issues miywago go jopiny koro wan wachung' e level mar issues waywago jopiny kamano ber kabisa inachaka piny ni to ichungi chama mane erokamano kendo ipenja penjo maber maka biro kumiluongo ni adundo jaluoni to nyaka koro wa clarify the air nikech jomoko kawo advantage mar wacho gik moko moko pogre an achung' gi chama mar ODM life member number 2107155 ODM life member kendo winjire kanyo endo mane madhi chungo be onge gimoro ni an gi plan bi nadhi ringa dhi kamoro kadhi kae ma antie kae modwa gwere omiya wacho ni joma dwa chungo biya te kik tam ng'ato koro kuma biro chopo en tichung' e level mane koro achungi ODM kendo gi sama wueni an committee member mar ODM Kisumu East constituency level ma jakom moro en Steve Owiti aken winjore kanyo koro nyiso na jachama maka ng'ato nyiso ga ng'ato no ka jachama to mano ng'at matuo nyiso no dwari issue moro mowuoye mopogre gi mano wasekadho aja chama mar ODM adhige debe be king'iyo posters ga ogol gi ODM kitimo verification mara tidhiro ni an ja ODM koro ODM ema chungo onge wach moro machielo ma yiero ariyo manokalo go ni chungi chama mane yiero mokalo chien kuchocho manto na chungi chama moro mopogre to kuonde ka donga nyisi ni machano mamuro pa to kiwacho ni life member kose machano dokane pok jon chama machana an ordinary member okay nitie ordinary member kod life membership e ODM ordinary member chulo $10 life member chulo $20 koro mane pogruok mantie iso ni antie gi sauti e gini okuma mwandu ni nitie be kuma yene gine wacho arudha to janeno poko unjo gine wacho kanye wacho ni ordinary chula di to life member chula di ordinary chulo $10 ordinary chulo $10 in between 10 gi 20 but life member nikech chik mar ODM bende wacho ni mondo ichung condition number 1 ni nyaka ibed life member mondo yiere constituency level mondo ibed party official weri kata gi chung koro mondo ibed party official e constituency level nyaka ibed life member to bedo life member ni nyaka chul pesa akeno winjire kanyo to life member be renew really obedo renew after 5 years erokamano maduong' ahinya ODM bende wacho ni gin gi chikegi adek ma bende seche moko nyaka luw to ang'e ni ward ma intiere no bende nitiere jo chama moko kata masere moko bende ichung' godo ponono ni gitiyo gi chik achiel ma ok ofavor iri ang'o madhi timore sama na bedo life member mar ODM nakunga kawo chike madhi asomo te to be ding'e ni chien kuchocho kata kane wantie gi LDP kod ODM Kenya nan jagoro mar Manyata Bay Ward koro nyiso ni party politics tang'eyo koro ei ODM kanyo nitie chike ma asesomo maba ng'eyo ok ane chik ma ng'ato de binago sama wuoyeni ni koro an ok achung ei capacity mane koro ibiro na manage chik to warifa ni en chik mane nikech an life member mar ODM erokamano maduong' ahinya mheshimiwa wagomba kane kachiel koda iluongo ni mheshimiwa Samson mabende Samson Owino mano jalar komno mar Manyata B e 2027 in fact okata owacho ni odhi kawo wacho ni MCA to be
Manyatabi 2027 kurango jongo kamora marami chaka thul makende mapoda amado ruwa kimondo donje tuwa kandi mabendo wagombaka kandi kendo kwana nito chalonade kurango jongo mekete mona kanyo kapodo wamedo gombaka nito chalonade migosi kapoda ada pinyo mana pinyo mora chel kandi kato bende wadhi break martin weche magola kang wadugo tuwadhi ngeo nito kuro mipangilio chalonade. Migosi awinjo kiwacho kacha ni chenro ng'eny mabende seche moko oganda nyalo timo. Kineno gino mabende anyalo penji ni to ang'oma samoro kidonjo ofis to idhi chako na joma nyatapi. Gimino chuno sana. Nikech wacho ni chako donjo manyatabi kacha cha, isomo kacha, idak kacha, micha kidu kendo kanya maintire. Ang'oma no chuno sana maseche moko joma nyatabi olak. Ni jiro maduong' magikale nyama bende simoko po ni Nyasaye otele mayudo komne idhi timo na joma nyatabi mondo imbe chieng' moro achiel iwene gi legacy. Erokamano. Ang'eyo maber ni chike MCA to gin mana gik moko adek. Gik ma MCA onego roles meke monego bed notimo ei assembly gin mana adek kende. To ka in jatelo maber tinyalo dhi overboard mondo itim kata mopogore gi mano. Kech role number 1 en representation ma mane gima dhi timo ne joma nyata. Ok adhi represent pacha. Adhi chung'ne elogi. Nyiso ni nyaka kwany pachgi ka dhigo kacha. Mar ariyo en loso chike. Ma mane gima dhi timo kacha. Kendo winjire kanyo endo. Kod modong' en oversight mar adek no endo. Nito pesa ma executive golo mabire county magitimo go implementation betimo ge yo ma owinjore kabisa. Koro ei chike adek go gi gima dhi timo maduong' kabisa. Nikech ang'e maber ni ok inyal go mbaka gi ng'at makech kayo. Onge wach ma dongruok moro amora minyalo goyo gi ng'at moro makech kayo. Kata an kabiro iri kata winjo ka kech kaya kabisa kata kiwuoyo koda dabiro bet ni ang'iya. Donge koro gima wadwa gombo mondo adhi atim en issue mar empowerment. I represent but I ensure ni mondo gine empowerment ni ere yo mwadwa timego. Number 1 wadhi keto gini into groups. Omiyo sane wacho ne ji mondo ji register groups gi. Register groups. Kisa register groups wang'eyo kaka wakelo empowerment kanyo. Empowerment number 1 en ni wantiere gi jowa magin contractors e ward. Wantie jowa magin gi professions mopogore. Inyalo bedo in contractor ni timo tij gedo, in contractor ni wicho rangi, in contractor ni timo nade. Gima dhi timo mokwongo en identification and taking database mar jowa mantie goendni magitimo e iye kanyo. Mano number 1. Kwaseng'iyo kanyo mwang'iyo ni jowa giendi gitimo wendni machal kama to wachako gimiluongo ni networking. Nikech nitiere samoro opportunities mek gero ndara e ward. Adhi ensure ni jowa otimo gimiluongo ni ward based contracting. Omigi jowa mantie e ward. Nikech nitie contract moko maginyalo timo. Opening mar ndara ok ochuno ni nyaka ng'aw mana ja China ema nyalo time at that level. Donge nitie jowa manyalo time kanyo. Donge mano wadhi timo kamano. Jowa matimo oendni wantiere gi gimoro ni ng'ato ok ong'eyo ni gimoro nyalo yudo kamoro. Nyiso ni samoro adake e niang' to kang'e ni niang' bende nyalo bet kama mit. Donge kuro nyiso ni jowa matimo ohala samoro ging'eyo ni nitiere gimoro ma iwacho ni nitiere loans moko ma jo ohala nyalo yudo e yo moro mayot through groups. Gimiluongo ni youth fund kata women fund. Wang'eyo ni entie national government ndiyo. To levels mek governments ariyo gi gitiyo kamoro achiel. Abro ensure ni jowa gi walink gi watimo linkages ne jowa matimo ohala mondo gitudre gi jo youth fund gi jo women fund mondo giyud margi. Empowerment madwa timo kende ni wach mar skills. Anyisi maber ni ok ochuno ni nyaka idhi e school mana omol cha ni kore kibed dhano. Skill mari no. Ere kaka wadwa konyigo gi skill ni no mondo ibi yud certification ka jonita. Nikech mano ber en empowerment already. Kidhigo kamoro ka ji golo papers gi to kibi golo mana marino nikech mane mari donge. Mana empowerment mawuoye. Kuro achien kwasetieko number 1 kaka mano. Kuro kwaduoge moro nikech nyaka iwuogi ng'at moyie. Kuro kwaduoge moro ni ere yo makoro wanyalo timo go dongruok ne jowa. Nikech macha bende dhi mbele to dongruok monego bed ni timore makonyo ji te bende dhi mbele. Kuro priority mara apart from the 3 roles monego bed na dhi timo kaka MCA en empowerment. Through skills training and upgrading. To gi mar ariyo en linkages mondo jowa yud loans maginyalo eneshago biashara margi mondo dhi malo. Kamano. Erokamano maduong' ahinya migosi Samson Owino kuom
leronwa maber kabisa kendo ageno ni jodak ma Manyata-B winjo chenro ni kendo kaachiel kod twak achiel kachiel kawuok e studio go mag Chuny Onagi TV. Adondo jalweny koro mag jwang' medikete mana e Chuny Onagi TV kendo dak ka thuolo makende mondo mi wadhi weche mag ohala. Ka waduogo to wadhi chako kendo mana tielo mar ariyo. Tielo mar ariyo wadhi chako kaachiel kod somo ote magi. Ponono ni in gi gino mabende digombo mondo ipenji jatelo, kata mana medo moro amora, kata mana golo, oyieni oro mana ote magi e Chuny Onagi TV page, Facebook page, Chuny Onagi TV TikTok, Onagi TV YouTube page. Koro mga jwang' mapota chone en Steve James Nyakwanyaronyi 1. Waduogo bang' samachuok. Hey, Samson. Hi guys, aniluongo ni Dr. Zipio Kotha, jasigana, award-winning storyteller. To tarik 8 dwe mar 11 abro bedo gi show miluongo ni Beauty Beyond Bra Series. Koro mano wabro time Kenya National Library Services. Akwayi ni mondo ichop kanyo kik ideki. Ka in gi nyalo donje Facebook kacha chande, kata Instagram iranga Zipio Kotha, ibro neno gik maketo kanyo ero mondo imor godo chunyi. Wabro keto ni gimoro amora about that show. Welcome to Johans College of Medical and Health Sciences, where we nurture your dreams with skill and purpose. Join a community driven by excellence and compassion. Explore certified nursing assistant, caregiving, perioperative theater technology, nutrition, health records, medical social work, public health, mortuary science, medical catering, and more. And now, introducing German language classes for those interested in the Ausbildung program. Guided by passionate trainers, start your journey to a rewarding healthcare career. We are located in Kisumu, opposite Kenya Breweries Limited. Call us on 0739 216 209 or 0727 829 793. Visit us on www.johansmedicalcollege.ac.ke. Johans College, empowering health, enriching. Machiegni kendo nyakora mga jwang' kamoro amora mitira ka thuolo makende marwake Chuny Onagi TV. Adundo jaluo kama bende wakelone kacha chenro mopogore opogore chakre chieng' wuok tich nyaka tich abich. Wakelone kacha jotelo, jolony, nyakora mga jwang' mabende koro wakelo kendo watwagodo e weche mag dongruok, e weche mag mopogore opogore. Nyakora mga jwang' kawuono bende chieng' wuok tich tarik 1 dwe mar 9 higa gana 2025. Nyakora mga jwang' kelone kacha chenro mar aguch siasa, kama bende koro sani aguch siasa marwa ochopo kacha nyaka Manyata-B ward kama ogomba kaka achiel koda Migosi Samson Owino, kendo nyiso wanito lek mane ma en godo ne jo Manyata-B. Nyakora mga jwang' ang'o gini mabende odwa kelo kacha nyakora mga jwang', to iwinje kowacho ni ponono ni chopo kacha 2027 kila ng'ato kada ng'ato ka ng'ato ochung' mane gire ni anasemiyo uma gima nyakora mga jwang' e tielo mokwongo benyiso kacha gik mabende osetimo mang'eny, to wacho mana en sani gimodwaro en mana mandate omiye power kacha jo Manyata-B. E wacho ni kwadogi tielo mar ariyo to wadhi chako kachiel kod somo ote mag ni wacho nang'o pono ni podi ni kacha gi dwaro moro amora mondo mi wasom pachi onwa ote magi Facebook page mago mag Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV, YouTube Chuny Onagi TV. Mapota chino ni en Steve James Nyakwanyaronyi 1. Wadugo kende tielo mar ariyo kendo wada chaka mana gi penjo. Wang' meso ne ka bende jatelo jatelo intie Antiere. Intie maber. Enda ikra ne penjo. Ngene nyaka wang'eni to ba ikethni. An kande gi penjo mabende wadwa somo pach jo winjo mabende wanagodo kande. Wan kande gi Honorable Bernard Odero Chopper. Honorable Bernard Odero Chopper, mano bende jal mabende koro wuok oko
ema dwaro mwandani. Mwanda ma Manyatta nembo wuok ne gi tonge. Openjo niya, pinj na onditi, wasebedo kode e goruok ne jopiny. Kwadwaro lokruok makende. Awinjo kowacho ni Nerea osetiyo. Osetimo ang'o? Can he point out gik ma mama osetimo? Number 2. Wachre ni he thrives through clanism politics. Owachi ang'o e wachno? Achake gi mano. Chagi mano. Erokamano. Ago erokamano ne Odero Chopa kuom penjo maber. To Odero Chopa be nyaka ung'e ni en be en ng'at madwaro mwanda. Koro nyaka gik mopenjo be nyaka bed ni siasa moko nitie iye. But en penjo we aduoki. Mokwongo en adier ni wasebedo kode pap mar kedo ne jopiny. E level mano nyalo time no, upogre gi level matime. Mano mokwongo. An ng'at ma oyudo tiegruok e gimiluongo ni social accountability. I'm a trained social auditor. E wach mara tiegruok na nogola gimoro mar gokoko ka onge gi evidence. Koro ka ng'ato owacho ni ng'ato pok otiyo, to ok owacho gima ng'ano kotimo, mano kanyal donje. En mong'eyo gima ng'ano pok otimo, nikech dongruok en relative. Gima samoro in ineno ni en dongruok, ng'at machielo ok nyal neno ni dongruok. Dongruok is relative, donge? Gima atemo nyiso jowa ni wabedru kod evidence. Be mane gima osekonya e kedo mara ne ratiro mar ji. Anyisi maber ni kane wadhi wacho wach mar Auji to wadhi gi evidence. Nyiso ni wago picha mar kuma ji opuke pampa, wago picha kuma ji okete rosiwa, to watero evidence. Be mano miyo joko bire ground, ma joko timo nonro mowacho ni gima koso ka en siwa line. To mane gima gitimo kacha. Nyiso ni wabedo gi outcome out of gima ne watimo. Ano awuon. Ma Auji no timo as a result as tend madam. Tenda ok tend madam. Gik mane watime community. Donga nyisi ni wandiko petition. Openjo ne ya. Nyiswa gik ma Nerea osetimo. Ema dwa duoki. Gima pod akelo kanya dwa golie gimoro ni ok dabed ng'at mago koko ka oge gi evidence. Omiya nyisi maber ni ka ng'ato wacho ni ng'ato pok otimo gimoro, gimilogo ng'ato en ni gima nonego bed notimo ne en mama pok otimo. Donge? Nerea bro kwano gike. Ok omiya wacho ni ng'ato bro chunge gike. TCM donge? Gima temo gole pach ji en ni ng'ato kik keta e koko ka onge gi evidence. Nyiso ni sani ka wawacho ni gimoro nitiere mano bed allocated kata 3 million. For example, 3 million ni dongruok monego bed ni biro e Manyatta, donge? To an kaka activist, gima adhi timo kacha adhi kawo gimiluongo ni paper trail. Mondo ang'e ni jopiny nowache public participation ne gidwaro ang'o, donge? To gima gidwaro ni ben wath gimomigi. Tadhi akawo evidence ni contractor notiyo gi kamae according to BQ or not BQ. Mana antie gi evidence. Kuro kan jakoko. Kuro an gima timo gimiluongo ni evidence advocacy. Kuro margi ma ng'ato satimo kanyal wacho. Ng'ato biro chunge gire kende. Ano kadwa wacho. Kuro manyiso ni imbe okine gimo current MC osetimo. Poka wacho no kane. Gima wacho ni okadwa wacho gima ng'ato satimo. Ka an japiny, an gi kuma antiere ni. Idak kanye? Adake i Manyatta. To ang'o meneno? Changes mage meneno? Changes number 1, en ni gikore, dongo represent ji assembly, onyalo wuoyo en deputy speaker. Dong mano en change moro mantiere kanyo no nyalo represent jo Manyatta. Number 2 en wachre ni he thrives through clanism politics. Owache nang'o? Erokamano. Sama natimo introduction ka ni winjo ka wacho ni an ja Manyatta, bi winjo ka wacho wach clan mamoro. Kambe dongo nyuola mane klende ma ji wacho go donge. Sama biro ka wacho mana nyinga ni an Samson Owino Nditi, an ng'ama nyuole Kweyo village ja Manyatta bi. Full stop. Bentie clan maluongo kan. E Manyatta bi nitie clans go. Donge. To ka luongo kata clan achiel. Ang'e maber ni achung' kaka ja Manyatta bi. Ok achung' kaka ja clan ma ng'ato dwa dhirano, nikech be ok awache ka. Da bi kata wach ni an Samson Owino Nditi, awuok e anyuola ma kama. Akeno winjore tinyalo de yakona moro ni achunge wach clan. To dongo winjo koka wache. Achung ne jo Manyatta. Ana chunge Manyatta bi. Nikech gima ng'e ni ka koth daro ji, ka pi daro ji Manyatta bi, to ko bi yiero ni ma en ja clan kata ja clan B. Kandara rashe Manyatta bi, oko affect ja clan kata ja clan B kendo affect jo Manyatta bi. Kuro issue mar clan to dere manyalo duoke ne mong'eyo. Nikech an wach clan no kang'e ana chung kaka ja Manyatta bi. Onyuola Kweyo village, adake i Manyatta bi.
ei Manyatabi wantie gi villages ariyo. Wantie gi Kuyo village kod Kanyakwar village. Tawacho na wuok Kuyo village nikech kanye monyuola. Koso mano be kika wachi. Onyuola Kuyo village tadake i Manyatabi full stop. Achung kaka Manyatabi. Ero kamano wan gi Prince Huntington. Ebo wacho ni ene chenro kandi. Asante sana Prince Huntington. Wan gi George Okuta wacho ni Danson Ojuka hai. Kaito wan ka gilungo ni Gillian Gili wacho ni Mheshimiwa wacho kanyo maler ni his focus is on creating opportunities, champions for education, support talents, support economic growth, and uplifts lives through inclusive developments. Honorable Simon Dete Power. Wachako wacho ni Mheshimiwa wacho kare kanyo maler ni his focus is on creating opportunities, champions for education, support talent, support economic growth, and uplifts lives through inclusive developments. On Samuel Onditi Power. Inyalo wacho ng'o? Ero kamano. Mano ing'eni dwani jopinye mawuoyo. Power no nyiso ni ng'ato dwa miyi power. Okay, mandate mineno ka kwaka manyaka nende cha. Ni wadi 2027 no jopinyo miya mandate. Kichano ko to gik moko kanyo ber kabisa. Kami thuolo kama mondo winj to iwacho nang'o e comment mare no. Ero kamano maduong' ahinya kuom kete mana chuna gi TV kandi mano bende pod wago mbaka kacha wan kata gi JJ Adero Joash bende wacho ni ne chenro ni ero kamano duong' kuom kete mana chenro kanyo koram gi jwang wan ka gi Rachel bende wacho ni winjo chenro ni kane boma mag Migori kacha. Asante sana kuom kete mana e chuny Onagi TV kanyo koram gi jwang pod wadhi mana mbele kandi med kete mana e chuny Onagi TV kandi gino bende wago mbaka kandi en weche mag lungu ni Manyatabi na kwa ramagajwa wan kane kachel koda Migosi Samson mabende koro wago godo mbaka kandie jatelo antie siasa nigi weche mopogore ni wacho kacha ni onongo beniji we about issues talk about personalities siasa ka bende nitire bende koro jidhe personal ahinya to kaka jotelo bende weche bende mang'eny bende luru mang'eny kabisa in kaka jachung aken nyalo wacho nang'o ema? Ero kamano. Katiba mar Kenya manwago ne kuro miyo ng'ato ratiro mar wacho gimohero samohero kumohere. But kuma koro dhi ng'iyo ni to be iketho ratiro mar ng'at machielo e gimiwacho no. Mane gima duong', mane bottom line. An gi thuolo mar wuoyo. To be gima wacho ni nyalo hinyo ng'ato e yo moro amora. Mane gima nyaka ing'i mokwongo. Koro siasa tang'e nitie gi weche mang'eny. To gima watemo jiwo jowa, anta ikra ne weche gote. Obed ayanya, obed gimoro amora mifil ni nyalo wacho nikech katibu yiene ni wachi, to in thuolo mar wacho. To gima nyaka ing'e, ndo sama wache ni, ba wache i chik kosa wache tok chik, donge? Koro an gima kwayo jowa ni wapuonjre uru mondo wang'e gik mwanyalo wacho. Ka en issue nikech Manyatabi e nyako ma ji laro ka. Manyatabi ni e mwanda ma ji dwani mondo lar, donge? Donge wawuwa e issues mek dongruok. Ni an kaka chung kaka Owino Onditi, mamtetezi. An ko miya gini, tadhi timo gini kama. To masetimo kapok omiya en ma, jopiny dhi jaji, donge? Ng'at machielo bende biro, to wacho mare, ni an machung kani, tasetimo mage ma, to chien kucho onge gima nasetimo, nikech naonge gi teko, but miya ugi nadhi timo, jopiny dhi jaji, thuru kura, donge? Gini en gima simple malich. Ng'ato chung e wi gire, to ng'ato wachne, jopiny dhi amua. Weche moko mang'eny go to maga mek moro i gik moko, donge? Kada ibe koteri nyombo, kata ng'ato dhi nyombo. Okinyala odu, tidhi kacha, timi nyako tiwuok go. Donge nitie kaka mon nyaka umadh chai. Donge nitie kaka mon nyaka wach ni koro wuoguro ok urie oche. Urie oche. Donge inyiso gweng' mabe nyaka miu nyiri moko munyalo budho go, donge? Kore ka wang uduogo, kore kubire negotiation, donge? Mae ma koro jodongo bet kanyo koro chomi ni wuod kama ibiro nade, donge? Koro gik ma jogo wacho go chalo mana gik moko mamoro i siasa. Mok inyal tamo ng'ato, donge? Ka ng'ato feel na yanyo nyalo moro i siasa, well and good yeny. Ka ng'ato feel ni ka wacho issues kende dhi keto siasa ni obed maber, mane gimitim, donge? But at the end of the day, decision en mar jopiny. Jopiny ema dhi amua. Koro wan wabiro mana gi muolo ne jopiny mondo ochung kodwa nikech wabose chung kodgi mondo wakadh aora ni wadhi e loka machielo mondo wayud mandate no. Kaka ODM committee member mabende koro wacho ni life members kachacha ere okenge mabende osekedo kaka jo ODM mondo meneni koro telo ne chopo in terms of registration gi keto ji kamora chiel. Erokamano. Mokwongo yiena mondo ago erokamano ne office mano yiera mar jo ODM. Kochakre polling station
idhi e ward, constituency kod kamoro amora ma yiero nyose rume. Ei marwa kaka Kisumu East kotelnwa kod Steve Awiti, gima nywa timo kacha en ni wasebeto gi buche, kendo buche mwabeto go en ward ka ward. Number 1 en ni mondo waus sera mek ODM ne jopiny, mondo nikech ODM en alternative government. Wantie i sirikal sani, but ka sirikal mantie sani ni onge kinto ODM nitie mae, be wantie donge. Kuro nyiso ni nyaka wateg ODM. ODM inyalo tego nade? Nyaka watege mana kama ji mang'eny odonjo e ODM kaka members, donge. Wabiro mana tege ka ji mang'eny wacho ideology mar ODM. Nikech parties ng'eny, donge. To kuro ka parties ng'eny to kuro wa compete on ideas, donge. To ODM mantie ga ideology maber. Mane gima watimo. Wabedo gi buche ma regular. To wang'e maber ni chako ndiko kura kata loko kura en tarik 29 Septemba mochakore wuok tich ma mokwongo mara tarik 29 mara Septemba. Gima dhi timre kacha en wan kaka jo ODM wadhi mobilize je ward ka ward e polling station ka polling station, nikech already wantie gi officials e polling station. Wadhi mobilize ji kochakre kanyo mondo ji odhi okaw kura. Keno winjire kanyo ino. Joma dwa loko kura bodhio nyalo loka, but wadhi gombo ni mondo ng'ato go kura kuma entiere. To but kidwa loko kura nikech mano beda tiro mari ok nyal tami, ti idhi loko kura mondo ibede ni njago kura. Mondo kik wabed ni ng'ato nitie gi kipande to kura to onge go. Nikech at the end of the day kidwa change sirikal tibiro mana change gi kura, donge. Kuri nyalo bedo gi kipande to onge gi kura ti kia ni kawe kanye. Wabiro temo yore te mondo wang'i kaka jowa nyalo kawo kura, nyalo loko kura. Wabro wuoyo gi jok mabro bedo jondik kura kata jok mabro loko kura ni mondo ging'i joma muti kabisa, gimigi priority. Kesa moni ng'eni ng'ato ol kabisa to dwani mondo odik kura, donge. To ntiere kijana mapod ntiere mathin, to wabro ng'iyo yo moro makoro jogi kuongo go mokwongo mondo gindiki mondo kik chuny ng'ato tho. At the end of the day wadwa mondo ji mang'eny ondikre kaka jokura gi ideology mar ODM gi bura mwasi kwa goyo sakasa. Nikech sani waketo ni burigo e ward ka ward. Burigo e polling station ka polling station. Gima wadwaro kacha ni issue mar ODM mondo ji opiny ong'e. Mondo ng'eni aja ODM ndiyo. To bang'e gik matimre ODM no. Kendo gima nyomora kabisa en ni tend Steve no endo nywa sechako nyaka gimoro ni welfare. Nikech ok en siasa kende. Donge welfare nyaka wabed go ma wang'iyo go dongruok marwa. Kod kapore gimoro otimre kaka jochama, ere kaka dwa bed kamoro achiel. Mano gima nyosa chakre madhi mbele. Mwan kaka jo ODM e constituency level. Wawacho ni mano gima otimre ward ka ward mondo wang'i to ere kaka dwa bed gi lokruok. Ere kaka dwa bed gi members mang'eny e ODM kod jokura be nyaka bedie mang'eny opportunity mantie mar continuous voter registration. Erokamano maduong' ahinya. Achiel kuom gigo mabende ineno ni mabende dhi mi telo gin kura. Kapenjo ni to Manyata bi voter registration chalo nade, nikech yudo ka bende oganda ma thoth seche moko sana vijende thoth gi onge kura. Kani mano to bende utimo nang'o? Erokamano. King'iyo kwan mar jo IBC mar 2022, Manyata bi ne nitie gi jogo kura 15,000 against joma odak e Manyata ji 30,000. Kata kiweyo ni jomoko pod gin joma thindo, to namba ni neno ka namba no duong' kabisa. Koro nyiso ni nyaka wang'iye kaka joma pok okawo kura i Manyata bi nyalo kawo kura, nikech Manyata bi no kende ward mathin according to polling stations. Nikech wantie mana gi centers adek kende i Manyata bi. Wantie gi primary school, ma en the only public school in Manyata bi. Wantie kod Koyango market. Then wantie gi Manyata bi center, ma en Komer market. Mage polling stations kende migoye kura. To king'iyo gi kendo tiyudo ni Koyango nitie gi polling stations 9. Wandiege nitie gi polling stations 8. Komer, ma en Manyata bi center, nitie gi polling stations 6. Kiriwo gi te tineno ka gini wan mana G23 ka e polling stations, donge. Against wards mamoko minyalo yudo nitie gi 50 something, donge. Kuro nyiso ni karwa ka nyaka wasud target moro mathin mar ji 15,000 ma registered go, donge. Mondo wasude mondo bedie malo kabisa. Nikech 30,000 to macha ne en 2022. Nyiso ni sani nitie joma osenyuolore be, nitie joma bosa kawo kipande. Koro nyiso ni gino nyaka bedni osaingo 30,000, joma mokawo kura be nyaka koro sudie malo mondo wuoge 15,000 manye ntiere cha. Erokamano.
Erokamano iwacho ni bende nyaka ibed machiegni kaachiel kod jaod bura mari kaachiel bende gi gavana bende koro tiyo. Wano be ka koro politics kata mana wang' siasa mag sani bende koro lokore. Kisumu County bende county ma bende koro wadhi bedo gi gavana ma bende koro dhi nwa. Nyisa ni to oganda ma bende osechung' ma bende koro laro kom mar gavana. Beni Migosi Samson Awino osekawo kore. An kaka jachung' pok akawo kora. Nikech aba dwaro, joka be dwaro. To dang' ikaw side nade to ji be dwaro, ji nitie dwaro. Ng'at ma dwaro gavana be nitie dwarne. Donge? Ng'ama dwaro mbunge nitie dwarne. An ba dwaro mana kom mar MCA. Abro kawo kora ka jopiny omiya direction. Sani pok akawo kora. Kamano. Manyiso ni sani nyalo wacho ni Kisumu dhi nade? Gi kuma entie ni. Kisumu nitiere. Entie kanyo. Entie kanyo nade? Jo Manyatta biro yudo entie kanyo nade? Ok ng'eni aeri nikech chako wacho ni jatelo mar adiera, jatelo mag kona jopiny. Koro ok open up. Ing'eni the moment ma awacho gima idwa na wach ni. Ok adwa ne wach gimoro. Anapenja mana pachi. Kisumu nitie kanyo. Nikech ing'eni in kaka ng'ata achiel, ok anyal judge ne ji duto ni Kisumu otimre kama. Donga penj mana ka jadak ma Kisumu nikech dak kapok devolution not biro kendo chak idak e devolution. Idak e sirikand mar rango ma the former kendo chak idak mar nyong. Koro emomo penj to Kisumu ni chalo nade? Mana ka i dissect na Manyatta bi. Ineno nade ni to wadhi nade? Erokamano, nitiere dongruok mosetimre e Kisumu ma ok wanyal wacho ni pok otimre. To nitie moko ma dwagomb kaka jodak ma Kisumu ni mondo otimre to samoro pok otimre. Kalure ga achiel ariyo adek. Kaka mane ma digombe? Gima nyalo wacho kabisa en weche meke we awuoye Manyatta wa. Kech mane gima koro usika kabisa. Kod Kisumu as a kamako gi te. Gima wang'eyo ni nitiere pesa mawuok e national government, iluongo ni equitable share, mawuok e national government mabiro e counties gi te. To Kisumu ng'eny dongruok mantie iye gin mobedo supported gi partners wa. Koro gima daer kabisa nikech ndalo pod nitie, onge gima osekethore. Ni mondo kapore ni ok nokadh gi public participations mekwa matimre wards ka. Wach mar equitable share mantiere cha nikech nitiere resources mantiere ka kanyo mawuok kucho kabiro donge. Kapore ni gi pok ok nokadhgi to kinde pod nitiere mondo wang'i kaka ginyalo timre donge. Nikech japiny dwaro ndara maber, to ndara maber be dwaro ni ok onyal bet mana e city kende. Nyaka kuonde wa mwauke ka be wadwaro ndechni maber donge. Waseneno ka openings osetimre mang'eny, but dwagomb ni mondo gibed e standard moko. Opening nyalo timre to maram kimiyo contractor dhi oketa kanyo pere to weye kanyo, to mano koro ken gima konyo jopiny. Wadwa ni ken lam to bedi e lam mochomo yo maber donge. Koro wawacho ni mosetimre to Kisumu nikech emwacho ni headquarter mar Nyanza Zaula onego bedie ni koro entie level moro moingo counties mamoko. Kitimo gimiluongo ni comparative analysis, ki compare gi counties moko to Kisumu onego bedie ni nitiere level moro donge. Koro ondiek pok ochamo piny. Kinde pod nitie maonge go nyalo bedo. Kwatiko mana gi weche mag national politics matin wano ka bende wan gi mibadhi bende koro kwako sector no mar SHA. Mi tiro subtende ma bende koro iloro mawuodo gi mibadhi. Itire serikal ma bende koro tie jogo ma support gi jogo ma support. Lakini nyalo wacho nang'o wacho ailo. Erokamano, gima nyalo wacho en anyalo relate gi gima professor moro miluongo ni Professor Philip Mbithi nowacho. Ni Africans are notoriously religious. Anyalo kele Kenya kae. Ni Kenya kata Africa are notoriously corrupt. Nikech kata gima ber manyalo konyo oganda ma ji to noni gini ber to nyaka yude ka ng'ato donjo gi gimoro mar kwele yi. Ok anyal wacho ni SHA norach nikech an SHA nitie kuma osekonyo joga moko. Ok anyal wacho norach.
But e gima ber ne manyaka yude ka ng'ato bende biro gi gimoro. Nikech kineno kata na subtende makoro nyo gol list ka. Ni bedo revoked. Registrations gi bedo revoked. Tiyudo ka MPs mekwa moko nitie mantie go subtende go. Jowa madongo dongo mantie professions madongo dongo. Nitiere kod subtende go. Nyiso ni gin gi ikore aika. Kenya ka nitie ta jok moko moikore ne opportunities. Ok rach ka ja biashara. Nikech iwacho ni ja biashara nyaka ibed ng'at ma wiye go chwado koni gi koni. Nikeneno ka gini beauty ni saneno pesa moro nyalo riwo kanyo. Tisaketo mtego kanyo donge. But mai to kuro wawuoye ngima. Kata kidwa keto mtego. To mai ing'eni en ngima mar ng'ato. Nikech shabe sani oketni ka okichulo higa achiel to ok thiedhi. Be ing'e mano? Sha nyaka ichul higa achiel te. Kore ka wach thieth ni nyalo timre nade konyi. To gima sha ne ber go kabisa nikech nopogre kaka gimar NHIF machona. Niki dhio subtal tika olweti biometric ika olweti nyiso ni dhi kacha personally kuri ki ibedo admitted donge tingeni card machon mar NHIF ni nyalo dhi kata gi card na magini konchiel no sadino nyaka kamoro to idino ni temi chake yudo ni ng'ato chako donje iye koro giyawo no subtende mang'eny making'iyo list maber tipenji no subtende gi kantie Kenya die to kare jokone go bed ni tho ji tuore malich kamae ka subtende ka nitie Kenya kae nigi tiyo nikech ka koro constituency achiel nyalo bedo gi osubtende makadho 40 constituency achiel king'iyo list no maber to koro ipenji ni yawa to gin ga komane to jowa makuro tuoga malich masiche moko be rashi opong' thich ni endi ang'a timore nyiso ni jomoko losa avenue mar yua pesa kuro shanye ber to jowa moko magin corrupt nyodonje igini makodwa ketho gi maber ni koro bed gi marach kuri ng'eni gimoro kosebedo ni koro ji en gimoro makoji ywae pesa nikech ko subtal makata king'iye to kata na kuro dispensary moro mantie gweng' oinge iwinjo no mi 17 million osubtal machalo kiosk ma ng'ato yaya machalo kiosk makogoni picha tipenje ni yawa jo Kenya gi be wigi ber ga adier nyiso ni ng'ato nyone no opportunity kamoro to wacho ni ka register subtal to wach chacha kuro dhi biro kae donge mae gima nyegi ketho gogi gini to mae koro gima kuro wabunge obe nyaka wuogie oko mondo gikony jopiny kanitiere no subtende go nyelicho to gibed revoked donge to kanitiere wach moro mopogre go subtende gi to gi samon CS mar health nikech mano mandate margi donge nitie committee relevant committee ma deal gi health ogi samon CS mar health mondo explain ni ang'o adhi mbele nikech samono nitie gimoro tok katena makata ji ok ong'eyo donge kuro mae gima ber ni shanye ber ta chudhe moko donje iye kethe to mae gima koro rach kabisa erokamano maduong' ahinya erokamano nikech jalup ker mane en jalup ker machon Rigathi Gachagua be ne temo wacho kacha ni mago gik ma sirikal mochugo mondo cham godo pesa jopiny ere kaka idhi loro gima onge maso ni sirikal onge gima timore otek wache no nyalo wuod nikech ne entie iye ing'eni duokre gi ng'at ma samo ne entie iye tek nikech an antie oko entie iye kuro ka ja iye mosewachal mana kaka odu kacha nyathi owuok kucho to ni kia babo timre nade ing'eni ng'at ma ok nyal wacho gima opore gima nyathino wacho nikech en mowuok e odno koro ka en mowuok e odno to en mowacho koro an man nitie oko ri da wachie gigodo mana kamanya koronga jwang kamora mora mitra ka thul makende magoniro kamana madunga nya kum kete mane chuny onagi TV adundo jaluo kama pota channel enan Steve James ta kwanyaronyi wan wachopo giko machendro nya koronga jwang pononi podin kacha gi medo mora karamana penjo kotude kachel kod gino mabendo wagwemba kach koronga jwang yeni to kapo kwa tieko adeka thul makende mondo mi Samson mabende en kacha jalo mabende koro deka okomno mar Manyata B iga prario kod prario gaboro ni koronga jwang mo kete mana kanyo podin gi chendro mora penjo mora inyalo penjo waza Samson kapo kwa tieko to ya monda ka thul makende ponono ni kachage watch mora mabende digom nyisa ja pente nyalo wacho to kapodi we wang'ane kaponi wan kachage comments mabende jo pinyo sende ko kandie apan wan ka gi oro kandi wan ka gi concerns yina moda some koro kwa mbele ya pinki kwach ni kwa somo gige Rolex timers omondi wacho ni Steve ni Samson onditi ni Raila no wacho ni sach siasa podi owe mheshimiwa
Wazuka. Then wan ka gi Hon Bernardo to wacho ni wan ka gi Hon Bernardo Dero wacho ni can Onditi clarify the claim that he is in the project. Then wan ka gi Jakorumba Onduru wacho ni Hon Bernardo Dero wuod nyaka Julu. Mano should not worry you. Jopiny nigi agenda magi. Then Gillian wacho ni Jakorumba Ondu aspirant ma bende temo kato wan gi Sheri Akinyi wacho ni farasi ni moja, farasi ni Onditi. Kato wan kacha bende gi Jakombura gi joma bende okete chenro mang'eny kabisa ni Nyikoro Mgejwang'. Pod wakete mana ka ndie, kete mana ka Nyikoro Mgejwang' ka bende koro Onditi jogi gi owuok oko ka. Jogi koro neno chenro ni maber kabisa. Kabo kwa tieko nikech saa okidhi doko penjo gi te. Yie mondo akaw thuolo makende mondo chaka penji ni to wach ni mogik ne joma nyata bi. Kata gima bende de nyis to piny kata gima onego bende gi gen kumi en mano. Nitie jawinjo mowacho ni mondo aler gimoro. Atemo ng'iyo to kang'e. Onego aler gimoro ma wiye wilgo. Bernard mowacho ni can Onditi clarify the claims that he is a project. Nereas project to scatter votes in Manyata B. Pero kamano, kado bed ni en japinye mopenjo to da duoko to ka en jachung' wadwa. Mano gima nyalo bet maduoko tek. Mano be part of siasa. Part of siasa en ikawo ng'ato tiketo ni en project. Mano bi ng'eni en mana siasa. Koro Dero be go mana siasa ni. An kuma nitie no kanyal bedo project mar ng'ato. Kuma bete ni ok anyal bedo project mar ng'ato. An achung' ka jopiny owacho ni chung'. Achung' na dwaro mandate. Hapana duoko penjo no. An ok anyal bedo project mar ng'ato. Gima dagi en ni dhi gi yawa kode mar wacho ni gimoro onge ka onge evidence. An adwaro evidence. Mabe awacho ga pile. Kata jowa ka Kisip ne dhi mbele, to na nyiso gi ne gidwa ketho wach mar Kisip ka ng'ato wacho ni ng'ato dhi ndiko ji e ode. To kura nyise ni kelie list no, mani neno kondiki e ot no. Nyaka sama wueni, list no poko kel. Gi jok maluongo ji ni jo project go. Donge? Kuro nyiso ni project maber kaka mar World Bank, makuro sani waneno ka ndech ni ringe Manyata cha. En project maber, donge? To kan tiere issues, to issue no emiwacho, donge? Kata kan tiere ng'ur mar japiny. Kaka jopiny moko ne ng'ur ni okaw kadgi to koketgi persons affected project data. Mane gima nwa race moketgi iye kanyo ma giyudo yuto margi. Mani ng'eni koro wan gi evidence. To ka onge evidence to ok diketa nikech koro achung', tachako wuowa nikech koro okwal ang'o. Ing'eni an ok diketa an aingo kiwango no. Ana wuoye evidence nikech an social auditor mobedo trend, donge? Koro apana duoko mare no maber. Ka en gi evidence ni an project okel. Ka en gi evidence, ni gimono nitiere marach nikech an activist. Ang'o wacho ni project? Ere mung'eyo, donge ene mowacho. Kore manyise no kel na evidence no. Donge kidwa lo ng'ato gi bura kata i court, donge? Ka donjo ni, to jo court biro wacho kata magistrate wacho ni ikele neno, kata kele janeno, donge? But kionge gi gigo, donge mago mana rumors. So we treat that as rumors, Gik mineno wacho go mago rumors, nikech onge evidence. Wanyalo so panel ubuwa wagombaka. Kel na jo Manyata te. Jo madwa chung' Manyata. Kel mondo jo we issues. Donge? Kod wach mugik. Mi wacho ni awache koso onge moro. Apani sedo gedu kaka ndie mane wan kacha gi Hon Bernardo Dero wan ka gi Jakorumba Ondu wan gi Gillian to wan gi Sheri Akinyi mago jok mokete mana chenro ka. Erokamano wachna mogika en ni tich mara matimo kaka kedo na ratiro mar ji pod dhi ga mbele. Nikech pok oyiera, pok achopo e assembly. Nyiso ni pod odhi mbele. Ka ng'ato nitiere gi evidence, ni nitiere project mora amora e Manyata B. Mantiere gi ng'ikruok ni ocham, to in gi evidence, kel mondo walu gino mondo japiny oyud haki mare. Donga wacha yanga kai. Ka in gi evidence, ok adwa rumors. Ok wadwa koko nikech koro siasa ochung'. Wadwaro evidence, donge? Wan kan wadwaro evidence mar ndara cha nwandiko petition mwateri assembly. Mandara cha contractor uchungi nikech ne wan gi evidence. Ka wadwaro wach mar auji mondo bed maler nwandiko petition siwa line cho igero kacha cha. Keno njire kanyo endo. Anatiyo gi evidence, ok ati gi rumors. Donge? Koro an kwayo mara en ni ka japiny moro amora nitiere gi wach kata ka nitiere gi ywa kata evidence, nitiere dongruok moro mano bed allocated pesa
to pesa no kone kutiyo yo mochomo okel kanyo mondo wachak kwato gino nikech at the end of the day wadwaro dongruok mar jopiny. Mar ariyo, akwayo jowach mwachungo duto nikech ma en mwanda, ma en nyako milaro. Ok inyal tamo ng'ato ni kik chung. Kata wabiro chung mana ji 100 kata ji 50 to ji mondo chung. But the bottom line obed ni en issues. Moko go beda wakogo siasa but bottom line en issues. Isetimo ang'o, idwa timo ang'o, japiny goni kura. En gima yot malich donge. Mogik, takwayo jopiny ni an wuodu monyuole i Manyatabi. Asedak kodu kanyo, gik matimo busa neno. Nitie moko mabe ok landi, japinye manyalo lando. Kura kwayo ni kochopo 2027 tuchung'ie koda mondo umiya mandate madwaro ni. Mondo wadhi wakonyu moingo kiwango makoro watime niendi. Watim dongruok miluongo ni dongruok maonge dondruok. Takwayo jowa duto ni tarik 29 dwe mar 9 jowa man kod kipande mapok okawo kura wawuogru oko mondo wakawuru kura nikech kura e silaha mwadhi logo wasigu. Kura e silaha mibiro kawo go jatendi moro amora ikete itelo. Ok ibigo gi koko en mana gi kura. Wach ilo kod kura kata mo mar Nyasaye wacho maber ni ka ji ariyo kata ji adek laro telo to gima thego gi en ombulu. To ombulu go mana gi kura. Nyiso ni koro wuogru oko mondo wadhi wakawuru kura. Ne jowa mok nyal wuotho kuonde ma gintie to gombo mondo kaw kura. Wabiro wuok oko kwa tudre go office mar ODM nikech koro gino ken mar ng'ata achiel. Gino ken mar jachung. Wabiro wuok oko kaka party mondo ji wuog oko mondo kaw kura mane kwayo mantie go kodu. Ageno aero kendo ang'e ni 2027 Nyasaye dhi kelo lokruok e Manyatabi. Ero kamano. Ero kamano wan kande kachiel kod Michael Bala. Michael Bala wacho ni Hon Onditi is the best leader to have in Manyatabi. Modong jo H. Honorable Onditi is the best leader to have in Manyatabi. Modong jo donga H. Iwacho nange mano. Mano japinye mowuoyo. Iwinjo nade? To ka winjo maber mano dwaro japiny. Ing'eni dwaro japiny en duond Nyasaye koso king'e ga gini. Kineno kamoro ma jopiny wuoye mang'eny to mane kuma Nyasaye nitiere. Nikech an ing'eni sama achung' ka be abiro kata gavana moro ora. To bisane na kata platform moro kacho ni gavana moro no ora. An aingo or. An jopiny marito no gonwa kura. Kuro nyiso ni an jopiny nitiere koda. Tiwinjo mana kaka jopiny wuoyo. Dong an kata link no na share dongu share kan ka nyiso ni ji mang'eny ne nyalo yudo link no kata opponents ga donge. Ginyalo yudo mondo giwach gima ginyalo wacho. Donge. Mano ratiro mar gero kamano. Nyakwara magajuang kamora mara mitire kautul makende magoniro kamodunga nyakum kete mana chuny Onagi TV adundo jaluo kama beno wagomba kakanda kachiel koda Mheshimiwa Samson Onditi mabende en jalar komno mar Manyatabi 2027. Iwinjo kako wacho ni waguru siasa mar dongruok o siasa mar dongruok Nyakwara magajuang kendo wacho ni bende osetemo matek kata kendo kotiuna japenyo chako nyiso Manyatabi ni ponono nini kacha gi achich moro nini tire kaka omenda mabende oketnu thenge kacha makelo dongruok ok dhie makare inyalo limi ofise kacha Nyakwara magajuang mondo mi ugo mbaka en jalar komno mabende nigi ofis matiyo ipenjie jomoko kume yudo gi kamano japicha mara mane yon gode sido kandie mumo kachiel koda Medusa mara machendo nimo neno ni yudo cheno na achiel kachiel kawuok e studio macho Onagi TV nyaka kamora mara mantiere Nelson Mandela Okore mabendo tiyo matek Nyakwara magajuang kamane tayo cheno ni enan Steve James Nyakwar Nyaronyi 1 orom kacha kendo kangoromo kacha odiochieng' no makiny kokamano to ritu masani ero kamano jatelo